rowere kotudore kod weche go mag rito ratiro oganda. Mokwongo kiyie na neno ote manor kanya neno ka ng'ato penjo ni kwani wano kwa gombo yudo telo ni wadwara Ruto ni ochami igni 15. Munana ni an adhi bedo mbunge ma Muhoroni sapaga chiel gokinyi 2027 to mane kata osiepega maluonga boys ni onego ni ochak luonga mheshimiwa to we luonga wach boys ate to sama bodhie od bura nikech jo Muhoroni oseyie kendo an pok arem ga iwecho mbulu ayudo pok irem ga isega chung kanye kendo asir chung mathoth wachakre primary secondary high school college oko koni pok arem ga kata dichelan mana kaka wuod sugoi makoro mar Kenya mar jite mar Muhoroni ni okadhi rem kata jo Muhoroni imeno ka jo Muhoroni chukre magiwuok mathoth mondo gine mbunge gi kaluso mariek kamae to kendo weche paro mariek gi adhi tudo mondo adhi alos weche gi bunge kacha kene ka osiepa ni bedhi luwa kono abulungo bunge kocha mondo amadh chai mondo alose weche gi to ari adwa ni awach kamae ni ne jo marowere ni Ker William Ruto oero ang'e ni tie kwero mang'eny mosewuok ni Ruto koero kendo kodwa rito ratiro Ruto erowe moneno kata machiegni nokwayo mana ng'wono ni kata de bedo ni richo moko osewuok to kwaya ng'wono wakunyuru siro serikal wantie serikal sani wasiruru serikal kende konyo rito ratirowa mogik adwa ni mondo awacha ni nitie wach mariek malich mowacho wach puonjo jo ma jo piny wacho ratirogi iyude gweng' kocha okenye yudo nyithindo mariek ahinya kata nyakach kocha mongewe mana ratirogi imaka oyuma okia kata ratiro monyangiso bila ni this is my right magi yuda jo modhi school Nairobi kae mongegi weche ma oloso gi kidhi e gweng' kocha nyithindo ka kia gi kemo miyo ana dwari mondo abed bunge ma Muhoroni mondo abed gi jo rowere ga Muhoroni ka mondo alos kodi weche gi erokamano ahinya Mark Lois wach ni